Kawuok e weche mag Homa Bay en ywak nitie ni nok mar kony mar omenda kod mamoko momiyo jotend arita kwe thiro chenro mag keto kwe gwenge mag Gwitembe ma yudore kaunti ma Migori kod gweng' ma Ngata Barakoi e kaunti ma Narok. Ywaruok ma lowo e tong' kauntis ariyogo osekelo tho mag oganda, hinyruok kod kethruok mag mwandu. George Juma kolonwa e wachno. Kata bed ni piny owacho osebiro ka koro keto okenge mar kelo kwe e gwenge mag Gwitembe e kaunti no ma Migori kaachiel kod Ngata Barakoi e kaunti no ma Narok ma ywaruok mar lowo osebiro kuom higni malach. Ywaruok ni pod medo kelo midhiero ne oganda modak e tong' kauntis ariyogi. Nitie oganda ma osewito ngimagi, mago ma osedinruok ka mwandu mathoth bende koro kauntis ariyogi. There have been gunshots, deaths, injuries to our people who are residents of Migori County. Jodak mag Gwitembe modak e tong' kauntis ariyogi pok ong'iyo kwe kuom higni mathoth kendo pod giwago kony. Gavana ma Migori Ochila kod jalupe Joseph Mairi ne otimo limo gwego mag Gwitembe mar ng'iyo kaka inyalo kony familia ma osebedo ka odak kod midhiero e tong' kauntis ariyogi. Ochilo mane wuoyo bang' bedo kod twak kod tend arita kwe e sab kaunti ma Kuria East wacho ni ber ka piny owacho koro keto omenda ma oromo mondo koro konye keto kwe e tong' kauntis ariyogi. So we want to appeal very sincerely and very strongly that because at this border, Kenyans of Migori extraction and the Kenyans of Narok extraction keep on fighting, destroying property and losing life. The officers on the Migori side and on the Narok side need to be supported and facilitated. Ochilo wacho ne lipot moyudo ka hukum tend arita kwe yang jotend arita kwe koro bedo kod pek kata timo kachero nikech gionge kod kata mafuta ma ginyalo tiyo godo e nyamburkogi. This are in difficulty because, as you see, the vehicles that they are supposed to use do not have fuel and are maintained poorly. So again, that is a challenge. And since we in Migori County are the most affected, we want to help, but we need a long-lasting solution. We have offered to help during this Christmas festive period. Gavana ma Migori wacho ni tend kaunti ma Migori oikore mar konyo goto sendo bila e gweng' ma monj ma iteno kod weche mag ywaruok mag lowo osebedo kuom kinde mathoth mondo koro jiw arita kwe ne jodak e gwego ma Ngata Barakoi kaachiel kod Gwitembe e sab kaunti ma Kuria East. We can help put up the structures so that the officers will be right at the border. If something happens, they will be able to respond immediately and deal with it firmly. Tend arita kwe sab kaunti ma Kuria East wacho ne gitemo duto mar neno ni kwe koro duogo e tong' kauntis ariyogi kata bende pod gikalo e midhieche mopogore opogore. We have been having those challenges he has highlighted, and the security team has been taking a leading role in addressing the challenges as per the mandate. So we want to say we are grateful for those promises because there is need for beefing of security and the border with the neighboring county. George Juma, Ramogi TV, Migori.